Adopo polo bor josikede matemo to chope dwe. Ha? Dole dop kiri Nyasaye onge Aduo. Achaka duo kendo. Okan gi mor kaneno ka jomoko yaro dhogi modhinyore. Jomoko wuoyo marach ewi Musa Jakadala. Ni Musa Jakadala en gay. Gi kaka Musa Jakadala present himself cha. Obedo gay nang'o? Ochako obedo gay nade? Ka in wacho ni Musa Jakadala gay no. Isenene kobedo gay kosi igombe. Weuru paro mang'ich, weuru wich ng'ich. Jo-Iman chako bedo gay nang'o? Ni siji jomoko wacho ni Musa Jakadala siji band members ge otimogo gicha. Weuru bedo jomofuo dhogu lodhore ni wanto kwa wuoyo to nyiso no afuo ni wacho akuna. Uto mago to wacho gik ma make sense. Ma fans koro okwabi walo kodu. Aneno koro walo sana. Nyiso ng'ata diero kudwa nyiso miriambo emu yaro go dhogu madongo mena no. Kinyiso ng'ata dieri to litnu. Kinyiso ng'ato miriambo mamoro u. Okwabi yie gi wachno kendo wachna dagi. Ng'ama wuoyo kuom Musa Jakadala wabro deal kodi accordingly kaka dwarre. Temuru boneno. Anwe utugo koda. Musa ng'ata Musa ng'awadwa kuda ketho nyinge. Wabo chwanyre kodu marach. Adopo polo bor josikede matemo to chope dwe. Ha? Dole dop kiri Nyasaye onge nyamin gi. Ma iluongo ni Ajawa promotion. Ajawa promotion kae ema kelo nu gimoro amora madhiga Ajawa. Kawuono mokwongo adwa na appreciate sana. Ung'eno joma noma, joma beyo kabisa. 2,000 subscribers. 2,000 subscribers ne wayude in just 4 months. Wayude 2,000 subscribers ne in just 4 months. Koro 4 months mayudo go subscribers 2,000 ne. Emi ago wero kamano ba nikech wero channel ne. Na yawe kan kode doubt. But prove ni Ajawa to the world. Kagi sani poda wuotho. Anadala dhi neno aneno puotho ane puothe ma gweng'. Awuotha. Waonge Nairobi. Joma paro ni wan Nairobi no. Waonge Nairobi sani. Koro neno puothe mowuothe. Neno puothe mowuothe kaka puothe beyo. Magwasi ma puoth nini iluongo ni bel. Koka wan goduma ni kachacha. Neno kaka oduma ka beyo. Makoduma mabeyo bwana. Neno mago. Koro mago ma pod tindo. Yani area na nigo oduma ma serious gi bel gi pomora everything. Midware puodho. Bera inya minwa. Hilal. Amba wuotho kae. Neno mago oduma mabeyo kabisa. La wacho ka Musa Jakadala Joyman wuod kon wacho maber ni oken gay. Oken gay. Mane wach madwa kuga chako go. Jok ma wacho ni Musa Jakadala en gay bwana. Musa Jakadala wacho maber ni en straight ang. En ng'ama straight yani. Kuro uru wacho ni Musa Jakadala ne wuoyo kama. Nasemanga unakuanga gay. Sasa kuna hii video ulifanya na kuna hii trouser flare. Hiyo inafanya hivi alafu una dance hivi. Una dance hivi kama usa hey kidogo tu sema hey guys. Why are you gay? Ati I'm gay. Yeah, there's been rumors by the way. Wamesema hata band members wako kuna wale kama mtu akutingiza hiyo nini hivyo anasema kana kwa mzee wako. Kitanatingiza tu hiyo kitu mpaka wewe. Unajua shida ni ni kama watu hawajaona tu mama. Juu ulikuwa umesema umeoa lakini hujaiona. Ati Musa Jakadala ni gay? Eh. Na watu wamesema
hata vile unanyoa, vile una dance, nguo unavaa. Yes, style ni. Nasema kidogo ikue Watu wameongelelea hiyo juu unajua mimi nini yangu love life yangu haijakuwa sijaeka social media ama nini. Okay. Lakini I'm a family man and I'm a father of 2. Yeah, unaweza zaa tu lakini pia labda unapenda memory. Labda unaficha white. Unapata watoto kwa ugali. No, we have people who they actually have families. But they still roll on the other side. Magona anasema just be open and just come out. We will know, like, you know. When wako close na mimi wanajua. Okay. Wanajua ma family man. Mamuri wako close na wewe. Lakini hiyo story watu wameongelelea sana but Musa Jakadala is a straight man. Yeah, I'm not a gay. Fikiria kidogo. Sijaifikiria. Ndio nimesikia sijaifikiria hiyo story. Lakini watu wakome. Kama na ka Musa ne wuoyo. Bana ka Musa ne wuoyo. Ka gisani gimodo lando nuka ni Musa Jakadala kelo thumbedi. Ariyo kawuono moko leo. Donja YouTube mar Musa Jakadala. Subscribe, like, comment. Like. Make sure ni subscribe nikech thumbe wuok sapare wang'e. Koro sapare wang'e ne oyudi kise subscribe ma thum ka wuok ni iyudo thumbe go. Ine mikwongo mielo Joyman mwenyewe. Ine mikwongo mielo Wuod Kone. Ine mikwongo mielo Ndetunde, Mr. Ndetunde. Joyman en ng'ama chunye ler kabisa. Diere moko na wero thum Musa Jakadala na loke ma na wero gani ne tunde chikore ne tunde chikore ne tunde dhano no yanya kabisa. To Joyman obiro na good work ochwade gimoro kanyo nikech gima natimo no, but mano is a matter of promoting someone's song ka jok makia. Ina ni ng'ani wero thum Musa Jakadala oketho thum no, but a moment moketho no ji dhi comment. Seche ma ji comment to ji koro dhi YouTube channel mar Jakadala to watch thum mano promoting song. Koro kaka wuono Joyman kelo thumbedi Musa Jakadala ber intie wuotho madala ji ong'e ni madala koro gik mating'e lweta gi dhano penjo what is this? To mana iluongo ni selfie stick. Koro chalo bunde. Weni mago bunde. Matonge tabu ma home ma en reserve. Koro mane kaka promote song ok ni ka wero gino ng'ato wacho ni Dope Kid timo gima rach ng'ato batonge tabu. Tek ni Musa ok oneno marach, ng'ama loso thum kamano ok oneno marach. En artist magombo mondo promote song ne nyalo manya at 07 9454 9264. Yeah, are we getting number 907 9454 9264 mana number minyalo yudaga jawa ka. Are we getting sawa? Are we getting Poda wuothe puodho. So let me show you kumantie. Ane ipuothe ma serious. Let me show you. Ineno jok mok dwa biro dalago. Ma Gwasi, ma Soba korgi Elisha Toto, korgi Wanga Jacolando, korgi nga aboy nga, korgi ji mang'eny, korgi Dope Kid, mane Soba. Mate kama ni kama malo cha koro kae kuma bire. Anyway, thank you so much for watching this video. Make sure ni subscribe. Seche mi subscribe kamano koka jawa dhi mbele.
Koko promoter jao maber. Subscribe bwana, subscribe. Winja, subscribe. Any artist magombo mondo bed promoted a Jawa ka. One promote all artists. Number 07 94 54 92 64. Advert mora mang'ato dwa chiwo mondo timne ka. Number 07 94 54 92 64. Thank you so much, guys, for watching this video. You people be blessed.